Ramogi no kanyo ka en dakika par tok sadeka mar okinyi makoro nyiso ni wasedonjo e kidieny mar mbaka oromo okinyi makawuono. Pile ka pile e chenro mar mbaka oromo wakuongo kod chal mar fwambo, tok mano to wadonjo e twaka mar ariyo e chenro mar mbaka oromo. Okinyi makawuono antiere kae mar mondo mi anyisi moko kuom weche mabende waluonu odiochieng' makawuono, weche ma jofwambo magwa ogoyo tache kor gwenge mopogore opogore odiochieng' makawuono. Maneno ni wach mora mora matimore pacho kae okobayi odiochieng' makawuono. Kwachaka yango odiochieng' makawuono kod chal mar fwambo Ramogi odiochieng' makawuono jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka tieko limbe mare mar odiochienge 5 mosebedo kotimo e counties mopogore opogore mayudore e imbo mar Kenya. Wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto nochako limbe mare e gwengego mag imbo mar Kenya chieng' ngeso mano juma mokalo. Sebedo imbo mar Kenya kuom thuolo mar ndalo 4. Odiochieng' makawuono en odiochieng' mare mar 5 kendo mogika mobiro bedo ka otimo limbe mare e counties manitiere imbo mar Kenya. Limbe mar Ruto wasebedo kwaluonu achiel kachiel kendo odiochieng' makawuono kama bende obiro dhiye wabiro bedo kwakeloni ka bende osebedo kochwalo projects mopogore opogore kata chenro mopogore opogore mago mag dongruok e counties go mayudore imbo mar Kenya. Mago duto wabiro bedo kwaluonu odiochieng' makawuono achiel kachiel. Kopogore kod mano, wach mabende waluonu odiochieng' makawuono en wach matimore ka dho wath nam chumbi mane county ma Mombasa. Odiochieng' makawuono migawo mabende ochung'ne wechego mag teko e pacho kae kata mano Ministry of Energy and Petroleum kaachiel kod kambi mano mar Kenya Pipeline Company kaachiel kod jotelo mopogore opogore mabende yudore ka dho wath mano ma Mombasa. Odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gitwak kata gibiro bedo ka giloso kod jofwambo ahinya ka gitwak kotudore kod chenro mar kambi mar Kenya Pipeline Company mar mondo mi okaw Kenya Petroleum Refineries Limited. Ka bende chenro makamano abiro bedo kwaluonu achiel kachiel. Mano wach mar KPC akaw kambi mar Kenya Petroleum Refineries Limited. Jotelo mopogore opogore biro bedo e romo makamano. Mano mar neno ni KPC e kinde magikaw telo mar Kenya Petroleum Refineries Limited chenro makamano odhi mbele yo makare. Moko kuom jotelo mabende biro bedo e twak makamano oriwo mano jatend migawo mar teko e pacho kae mano Davis Chirchir. Wantiere kanyo kod jatelo maduong' ka kambi mar KPC Josang. Wantiere kod CEO mar Kenya Petroleum Refineries Limited Joseph Ndoti, Governor County ma Mombasa Abdul Swamad, kaachiel kod Senator ma Mombasa Mohamed Faki kod jaod bura ma Changamwe mano Shimbwa Omari Mwinyi. Duto biro bedo e romo makamano. Maneno ni chenro no odhi kare e yo maber kendo moko kuom gigo mabende gibiro bedo ka gilose e kinde romo makamano wabiro bedo kwamenyo ni odiochieng' makawuono achiel kachiel. To kapod wantiere county ma Mombasa kono mineno kae Ramogi ma en min oda jalup jatend piny Kenya mano Pastor Dorcas Rigathi. Odiochieng' makawuono Pastor Dorcas Rigathi abiro bedo ka yawa yanga kar thieth mano ma iwacho kanyo ni ok en kar thieth, en medical camp. Medical camp makamano biro bedo dispensary mano mar Railways Dispensary mayudore Shimanzi e county ma Mombasa. Ka bende medical camp makamano kata kama ichiwe thieth nono maonge chudo mora mora biro bedo ka geto jogo ma tiyo mairach kod yedhe mameroji, obed jogo matiyo marach kod kongo kaachiel kod yedhe mamoko mameroji. Emomiyo odiochieng' makawuono min od jalup jatenda piny Kenya Dorcas Rigathi biro bedo ka yawo ayanga kata ka sidho ayanga medical camp kama bende ponono jogo ma thoro madho kongo asasa, jogo matiyo kod yedhe mameroji nyalo chopo kacha mar mondo mi giyud konya makare. Kowuok ka dho wath nam chumbi wadhi nyaka e county ma Migori. E county ma Migori gino mabende jafwambo marwa e county ma Migori luonu odiochieng' makawuono en kotudore kod kaka stakeholders mopogore opogore mano obed jonyuol, obed jotelo mabende ochung'ne ratiro mar nyithindo kata jogo mochung'ne ratiro mar nyithindo e county ma Migori kono. Odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gitwak ahinya ka gichwalo duondgi kotudore kod jwang' mabende nyaka sani iwacho ni nitiere medruok mar jwang'o nyithindo e county ma Migori. Gibiro bedo ka gitwak mar neno ni
ni inyalo tiek nade wachno mar jonyuola kata jogo machiwo arita ne nyithindo. Ang'o momiyo gijuang'o nyithindo e kaunti ma Migori. Mane wach mabende jafwambo marwa e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono biro bedo kaluonwa machiegni. Kawuok e kaunti ma Migori wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay. E kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono gima jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich luonwa machiegni en koluore kod kaka riwruok mar jobodaboda mane kar chung' od bura Mandhiwa gichako yanga chenro mar siro somb nyithindo, mago nyithindo ma wigi bith kata nyithindo mariek mawuok e familia mochando kata familia ma ok nyal to gintiere kod gombo mar somo. Jobodaboda go mabende wuok e kar chung' od bura Mandhiwa sani koro kawo okang' mar chulo ne nyithindo makamago omenda mar somo kata omenda mar school fees. Ahinya to nyithindo go mariek to nitiere skunde mag sekondari kata mago manitiere e mbalariany mopogore opogore. Maneno okang' makare ahinya mabende jobodaboda mawuok e sub county Mandhiwa e kaunti ma Homa Bay wuok godo oko maneno ni ginyalo choko omenda gin kaka riwruok mar jobodaboda mar mondo mi gisir somo mar nyithindo mochando ahinya to e kaunti no ma Homa Bay. Wach makamano jafwambo marwa mayudore e kaunti ma Homa Bay Ali Abich luonwa machiegni. Ka wuok kanyo wadhi nyaka e kaunti ma Siaya. Kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono wach mabende iluonwa machiegni kod jofwambo magwa mantiere kaunti ma Siaya en kotudore kod medruok mano mag kata en kotudore kod ywak mar jodak ma Asanga mayudore Ugunja sub county mano e kaunti ma Siaya. Ka bende nyaka sani koro giywak e wi medruok mag monj makinde ka kinde kata mag kuo makinde ka kinde mabende timore mano e gwenge ma Asanga Ugunja sub county e county ma Siaya. Wach makamano iluonwa machiegni kod jofwambo magwa mabende yudore e county ma Siaya. To kapod wantiere mana Siaya, wach machielo mabende waluwo county ma Siaya en kotudore kod kaka jotije manitiere county ma Siaya. Nyaka sani koro giywak ka bende gidwaro ni ober lwasi mag tich kata mag kuonde mabende gitie. Ka bende nyaka sani gisebedo ka ok giyud lwasi makare mar tich. Nyaka sani koro jogo mabende tiyo e kaunti ma Siaya sani koro dwaro ni oberne gi lwasi mar tich kuonde mopogore opogore mabende gitie odiochieng' makawuono. Nyakore muge jwang' weche mathoth to podi waluonu odiochieng' makawuono. Mago mana weche mamoko ma podi waluonu achiel kachiel odiochieng' makawuono. Podi jofwambo magwa goyo tache kor gwenge mopogore opogore mar neno ni weche makamago obiro ni achiel kachiel. Yiena mar mondo mi atiek gi kanyo. Kata kamano atieko mana chal mar fwambo. Weche mamoko ibiro yude weche manyien mamoko mag odiochieng' makawuono. Adam mar mondo mi akaw yueyo madundo, tok yueyo madundo makaw gi sani. Abiro duogo kod twaka e chenro mar mbako romo. Kod odiochieng' makawuono twak mabende wagoe mbaka otudore kod puonjo nyithindo weche mag nyodo. Weche mag nyodo nego bed ni chako puonj nyathi ko ja higni adi. Weche mag nyodo nego bed ni puonje skul kata medo e lai mar somo mar mondo mi opuonje skul kose ng'amo nego bed ni puonjo nyithindo weche mag nyodo. Mane twaka mabende abiro biro godo tok yueyo makaw gi sani. Kik idhi mabor.